impact mage rach moloyo bedo pej gima na ng'isi pinje machalo Europe ing'eni gini luong nang'o tax ng'ado pesa di moko 30 moko 40 to gingo go shida nang'o nikech ndara nywe school okichul apenje ka ng'ato ng'adi 40% to okichul school what's worth it hospital okidi India it's okay university research team to magi ng'adi to pod wadhi manyo services mamoko teach base guaranteed sani manyo na tije bende oko ni tije oko gimany tije pinje ma oko kende kaka Kenya kaka no para cha dong yado wach kani minister ma ker ma foreign affairs yado wach ma Britain okwere ker dong no wacho weche moko ken jamani mokwere ng'ama nigi tich manwa value mi wija ngisi mone mine na ngisi cha countries ma serious new value system gi kweli nikech value system no ema understand kuma dake na dage jok moko ma yudo ka neighbors ma dem go Sudan ke ango kore yudo ka gotieno gini ko gini meeting gi goko koro ko kidhi nyumba kumi tingizo nyumba kumi ni ngena according to value system maro ochuno state manitiere mondik bylaws ni ka bylaws ogo bed amended ka ok go e duru chigni tok sadek nyitino ni magi are rules and regulation mag piny kata mag state kata mag piny mag government koro kwayo kaki winjo jopiny owache ni adwa gise jopiny mokuongo jogi loso pesa koro kage tima mistake mo o slide to gima keso nguluongo ni absolute verification cha koro mano kan pay nikech samisa donjo Jomo Kenyatta International Airport kacha doge ka passport di to joka kete system mondo ge confirm ngano o manade tingene piny mena wadake ni ingene passport nya lost ma fake through the system mungiso ne kan ge pesa tanyalo to Uganda is corrupt anyalo ngiew passport ma Uganda more ji no lok ma fake koro mungiso ne kan ngiew more ji mar Uganda cha uyira donjo ko kanye e Kenya koro mane mo winjo ki itimo gima process lungo ni digital verification koro digital verification is visa mo menye machielo mana kamano to bende gini kata mna Nyafuanga e ot wacho ni samoro janyuol nyalo loso chik kose loso chik to nyithindo luwo donge pesa moro bende janyuol nyalo golo chik moro e ot to penyo nyithinda inene nade bende nyalo tiyo dipani na ber bende kaka mna jopiny bende chiwo pachgi otime kata mna public participation jopiny uneno gini nade kosa mana oktimre no nyalo time a goodwill but defense security foreign affairs giweche mag migration gi mago wenega Ministry of Interior because gin gi security component margi koro thothne gin idil kore gi luongo ni policy instrument mungiso ne serikal bedo piny to loso policy to o consult National Intelligence Service o consult Defense and Security Council gibedo go piny giwacho no do atimo kama koro samana defense gi national osebedo piny no sanano gini nikech gimino wacho dok de gi